Jatim bero mar sirikal Laktar Johansen Oduoro yango ni ringre mag ji 5 kuom 7 manoyudi e bungu ma Mwingi gin mag ji manonegi ka 2 kuomgi to pok oyangore gima nokelo tho margi. Kanolose kar kano ringre ma City Buore Nairobi ka, Dr. Johansen owacho ni ji 3 kuomgi ni kod adhola e wigi manyiso gocho, 2 ne ode, 1 nochuo kod pala ka 2 kuomgi to pok oyangi gima nokelo tho margi. Oketo ler ni nitiere 1 kuom ringrego manoyudi kopogore kod wich momiyo giketo kwan mar ringrego duto nyaka 8. Bende wacho ni kaluwore kod lony mare, ringrego gin mag ji manonegi dweche 3 mokalo. Koro waneno ka ji 2 nenore ni nchode. Kato ji 3 nenore ni che ogo wichgi ka githo nikech injuries ma oyude wichgi. To ng'at achiel nochuo pala e bundie. Otho nikech chwer remo mar bundie. Ji 2 koro okone koro gi decompose marach, koro okanya neno ni ang'o monego gi. Kwa ng'iyo gene report moya kawuono kuom daktari, jogi chalo jok manonegi. Koro gimoro timo, gimoro kwayo serikal ni gitim investigation mapiyo mondo jok moyude kanonego jogi okawgi otergi e court.